ng'anyo nang'o kia biro gi thuolo mano mar ng'eyo ing'eni itayo ohala e kaunti ma Nairobi kae kirangi kuonde mopogore opogore nyamburko mago mag matatu kobago ng'anyo gin associations moro ma 16 mano golo notice machalo kama ni ng'anyo ni chako otieno ma piny oduogo kawuono ni. Cleophas aduoko erokamano kuom luwa ka odiochieng' ma kawuono. Mokwongo daher mar kawo thuolo ni endi mar gone jo Kenya mos nang'o nikech nengo mar mauta odhi malo. Gik moko te mitimo mi transport ka gi kacha gi transport gi diesel. Kwa ng'eyo nyaka ne diesel chak idho nyaka kawuono ne en 160 something kawuono en 250 manyiso ni oseidho gata malo 50 50%. It therefore means ni gik mwa transport gi endi automatically most of them nego gi dhi idho gi around that margin. Omiyo it's a very genuine concern ne jo Kenya mondo mi gibed ka giparore to ngima mar piny mar dhano ngima mar dak e piny kaendi dhi bedo machalo nade. Mak mana ni adieri manitiere ni sama koro wantiere kane onego wamany the solutions other than the blame game. To kendo kama wantiere kane wang'eyo ni gik ma drive mondo mi pesa mar nengo mafuta ne dhi malo samoro most of them ok gin gik ma wane mwanyalo control mar gi wuok oko. Ung'eyo gima timore Middle East momiyo Hamas gi kama gik machalo kuonde machalo kamago weche peke mondo mi mafuta ochop ka. Mak mana ni kama koro wantiere kane. Number one, sama ji wacho wach mafuta gik moko the buck stops with the president. I sympathize with His Excellency Dr. William Samoei Ruto kama entiere sani nikech genuinely mind is not the time ma en owuon doer ni mondo nengo mafuta dhi malo nikech on fight for his second term makade en ni en 2031 kana 2032 kadhi rumo to dikoro wacha different case altogether. Is fighting for his second term to ngamo fight for his second term ni endi japiny modwaro ni mondo konye odhi second term japiny inyore. Omiyo anang'e ni dhod chunye kama entiere ok en hero mare mondo mi mafuta dhi ang'o odhi malo. Mak mana ni ka koro gik moko dhi kaka weche osebedo gi endi mafuta oseidhonwa. Wacho kama sama wantiere kani wang'eyo ni nitiere kuonde moko ma wanyalo konye wach mar mafuta. Achiel kuomgi wan gi petroleum levy. Petroleum levy ni endi okete ni seche ma samoro piny nyalo dhi matek onyalo kushon jo Kenya mondo mi wayud kaka gigi nyalo bedo. Omiyo ang'eyo ni pod nitiere yore moko ma nyalo timore ma His Excellency nyalo donje koluwore gi wasiri magwa mantiere mondo mi wang'e kaka wanyalo kushon jo Kenya. To daktari Sani namba 2 kapok idhi e mano namba 2 en ni wang'eyo ni mafuta biro Kenya kaendi through G2G, government to government. Gima neno ka gima timore sani endi momiyo kata mana chire kacha jomoko nogwe tao en ni nitiere sangwenya moko mabedo slo G2G ni endi mamiyo koro G2G ni endi kama onego beno konyo jo Kenya samoro nitie jomoko ma bende donje iye ma koro yudo ni wayudo ni mafuta moko nitiere mos donjo Kenya ka iwinjo ni odwoke e ICs samoro ni kichak winjo ni mafuta ni bende nitie Kenya ka samoro bichak ni standard mar mafuta ni bende nitiere koro magi gin gik ma wanyalo ng'iyo ni to ere gik ma nitiere mondo mi wayud the truth of the matter e weche mag G2G. Namba 3 en ni sama wantiere kani wang'eyo ni nitiere neighbors moko ma samoro mafuta gi ni chien molo makwa maro ni koro ni malo. Now wanyalo mondo mi wadog back wang'e to jogi wanyalo yudo alternative sources of supply mopogore gi mantiere ma yudo sani ma samoro nyalo bedo ni malo. Magi endi kwang'eyo to nyalo konyowa. And mai kama paro ni nyalo konyo His Excellency mondo mi ong'i kaka wakonyore. Apart from that en ni nyaka wayie nikech samoro amora manitiere kata mana problem wach mar education tiwinjo mana ni the CS education samoro amora manitiere wach mar kata ni e weche mag agriculture CS agriculture mar petroleum ni endi en ma koro jiweye nikech wang'eyo ni weche mag petroleum ni oriwo ministers adek oriwo minister for trade kama koro joma loso gigi oriwo minister for energy kendo oriwo minister for treasury. Ji adek gi endi ji dwa wegi oko to waringo mana kang'owa to kata president owacho ni ya tigi wigi. So aparo jowa gi endi bende koro nego tiyo gi wigi gitiyo gi wigi mondo ging'iya ni to ere avenues mag nyalo konyo go jo Kenya kapok wawacho ni the president mondo mi gin bende ging'i. And again you look at it ng'e ni president bende nigi a lot of wisdom sama no kawo kata doket gi endi omiyo joma ne wanyuomo gi endi omiye Lee Kinyanjiru
ja Uhuru kocha ochako miyo Wandai inajika ochako miyo Wangan ochako miyo Mbadi e treasury magi jok mane dhogi wera wera perere koro migi dockets gendi mondo koro gitim nade gingi sani koro iwinjo ka koro most of them is silence omiyo adwa ni giwe their silence give me the Kenyans the solutions we so much desire no wach mantie kar kanya koro mo jwang ka pod warango gi kar